Rowere mawuok e alwora ma Kajiado ywak ni koso thuolo mag tije kod jonyuol rem kawo ting' ma nyithindgi e yo makare osemiyo moko kuomgi odonje tiyo gi yedhe mamero ji, tim ma bende osenyayo timbe mag njore. Gilero ni tiyo gi yedhe ma kamago miyo oganda ogo tach e alworano nyaka e gwenge mamoko ma bende yudore e Kajiado ka timbegi ok ni kare. Dalinta Ouma nigi ler mathoth. E limbe manochan gi kar tiegruok ma MPS mayudore e kaunti ma Kajiado manotimore kar dak ma Majengo bang' timo limbe kuonde mopogore opogore e gwengego, jodak ma alworano ochiwo ywakgi ka giwacho ni tiyo gi yedhe mamero ji oseketho ngima nyithindgi kendo gionge gi geno ni gibiro bedo gi ngima makare kinde mabiro mbele. Jonyuol bende omedo ywak ka gikwayo piny owacho mondo okaw okang' malong'o mar thiro tiyo gi yedhe mamero ji kendo giyaw thuolo mag tije ne rawere. Hakuna otherwise anaweza kuja na 20 bob anaongezewa 20 anang'oa, hiyo ni 40 bob. Pombe tu ndio nataka tuangalie tu. By the way hatuko poa. Hii pombe inamaliza watoto wetu. Na mkisimama hapa mnaangalia kweli kabisa watoto wanaumia. Rawerego ywak ni koso thuolo mag tije kod jonyuol rem kawo ting' malong'o mag nyithindgi ema osejimbo midhiero ma kamano e kind rowere ni mar gitiyo gi yedhe mamero ji. Asasa vijana wetu hapa wanahangaika, watoto wetu among my sons, I have 2 sons. Hebu angalia kama wale wamelala pale chini, ni kuongea tu siko ubaya. Hadi kwanza Majengo kumeharibika kabisa. Juni majobless. Angalia hata hawa watu wako hapo wote hawana kazi. Limbe makamago itimo e gwengego e higa ka higa mar thiro kendo puonjo jopuonjre kod rawere e wi yedhe mamero ji ka ijiwogi mondo gibed motang' mondo kik gidonje timbe makamago. Leo tumeonelea afadhali tuingie katika jamii na nyanja hizi ili tuhamasishe vijana umuhimu wa kuendelea na masomo kando na kuendelea na madawa, kwa sababu mihadarati naona imesumbua vijana wengi sana mpaka wamesahau mafamilia yao na hata wamesahau kuendelea katika masomo yao. Nafikiri hili ni wazo zuri kama kichuo hiki kimeweza kujiunga na community na idara zingine ili kuweza kueneza ujumbe wa nidhamu. Kamano bende luore kind jopuonjre bende ne en achiel kuom weche manojiw kaluore gi timbe maricho ma osenene kind jopuonjre pachoka. Watoto wetu wanapofunga mashule, wale ambayo wako high school wanakuja kupata setup mbaya, wanakuja kujiingiza katika mihadarati, wanarudisha hiyo tabia huko shuleni, na ndio maana tunaona madhara mengi ambayo inasababishwa na hayo madawa ya kulevya. Limbe machal kamano timore bang' jodolo kachiel kod josiasa bedo gi kiondko kaluore gi kaka rowere matiyo gi yedhe mamero ji osemedore mokalo e pachoka. Dalinta Ouma, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo e sekta ma somo e kaunti ma Garissa nigi luoro kaluore gi kwan jopuonjre miwuondo ni manyo negi tije